wasebedo kwa lendo e redio mopogore opogore gi TV mopogore opogore, kendo wan gi jowa madhi oko malando show kata mawuotho luongo ji mabiro show kaka jok makelo mwandu gi mondo ginyisi, kata sikunde wadwa ni mondo bi mondo yud puonjruok kata ne gik matimore e show. Magi duto gik matimo. Tija en lando show ni mondo aluong ji mondo bi, kendo akwayo ji duto te yud thuolo bi mondo yud puonjruok. Ka in johala to yud yore minyalo timo go ohala. Nikech ang'e ni midhusi mar corona bende nothiro okenge mag dhi e show. Chakre higa mar 2020 oganda ok osebedo ka dhi e show mar neno kata mana nyiso mwandu mopogore opogore. Mago kod wach ni higni 3 nyaka sani. Koro bang' midhusi mar Covid wacho ni koro show duogo bang' thuolo mar higni 3. Koro gin ikruoge mage ma bende oseneno ahinya e showground ma Kisumo. Lokruoge mage ma bende samoro nitiere. Erokamano, wan gi lokruok mang'eny e show ka e. Kwachako ikruok ne wachako gi luongo jok makelo gigi mondo bi onyise show. To ka watimo mano, chakre higa mar 2020 nolok showground ka kendo notime gik mang'eny. Achiel kuom gi ni oger stadium ma international. Kendo showground wa kanyo lokore kabisa. Masani kibire kuonde mani wuothe kata kiwuotho kidhi neno jok mokelo gigi manyiso mwandu gi, nogol buru mane neno ka te. Koro show gi sani onge buru. Kibiro tiwuothe gimiluongo ni kabro. Olos maber kendo ochiel kanyo gi wall gi kidi. Ma wach moro ni nitiere gik miluongo ni arita ok ber onge. E higa ni arita ni malo makata kibiro show kata sani biro dok kodi. Olos showground ma onge ng'at manyalo donjo gie kore kora to kelo chandruok moro. Mar ariyo, yore madonjo show olosi. Moketie gimiluongo ni taya maliel gotieno makia e junction ma Mamboleo kibiro showground, nitie taya maliel gi ler. Kiweyo mano, police kata jo security okelo ji kata jorit moa e pinje mag Nyanza te mabiro rito show nikech en gima ywayo ji mang'eny moa kuonde mopogore opogore. Wacho ni waluongo ji moingo 100 kata kembni moingo 100. E kuom magi moko a nyaka Tanganyika kata Tanzania, moko a Rwanda, moko a Ghana, mokelo gigi mondo nyis jo Kenya. Koro ikruok kata lokruok mantie ni showground wang' ni kibire to kuonde midhi wuothe motimo buru kata chuodho onge, to bende joma obire nyisruok ma higa ni manyien oingo 30. Nyiso ni ber mar showground wa oywayo ji mang'eny nikech chon cha ne kuonde mang'eny miyo gi tich mang'eny ma loso. Sani kidhi wuotho tiyudo ka kuonde go olos maler kendo show ler. Kendo gik manyien mokel